ma Kisumo ochako chenro mar ndikruok mar joboda boda kaka jokanyo mabiro solo usuru mar siling 300 dwe ka dwe kata siling 10 odiechieng' ka odiechieng' e kaunti no. Maendi en chenro ma giyango ni negikale iko omenda mar 2023 nyaka 2024 bang' lalruok kod jotend grube mag joboda boda ka gilero ni usuru no biro miyo gi yot e chwalo tije ne joboda boda. To kata obedo ni joboda boda orwako wachno, giyango ni pod ok gine ka tend county oketo kenge makare mar choko usuru no. Border sector has got over 12,000 members in this county. We've had meetings with them starting last year in October, November, where we've met their sub-county leadership. Then we met their ward leadership, and then we also met their county leadership. In those, they told us that one of the reasons why they've not been contributing towards this county is because they felt that 500 a month stayed quite high based on the living. Through that consultation and stakeholder meeting, we agreed to reduce that figure to 300 as a start, and we passed it through the Assembly during our finance bill of last year of 2024. Pesani obi mondo konywa mondo services magwa wang'eyo ni achiel kuom gigo ma joboda boda benefit from. Joboda boda nyalo yudo accident gidhi hospital, kidhi kata e Russia kacha Jaramogi Oginga Odinga kata Kisumu County Referral Hospital, ibiro ka nitie ji mang'eny moyudo accident mag boda boda, ko ginyal dhi osiptande wago iyudo ni ok nyal kony ngimagi. Over pesa moingo $100 ne en ang'o mwanyalo temo mondo wan bende kaka county wamed timo negi. Plan wa county nitiere go to kane karach nikech onego bed ni county dongre na through revenue. Barado ma penjo marach yani sama pigi no se registered kaka koro chulo county ushuru. Kata kama biro achiel